Senegal mar Kenya kod mar piny Senegal oketo kogi ogirimiti ma koro dhi kelo yot weche mag wuoth e kind pinje ariyogo. Ogirimitino ma oketi e kogno to chuoyo kogno e kind jatend piny William Ruto kod jatend piny Senegal oyango ni ok gibi dwaro ni jowuoth nyaka bed kod oboke mar visa eka odonji e pinje ariyogo. Limbe mar jatend piny Senegal Diomaye Diakhar Faye Kenya okelo thuolo makende mar pinje ariyogo chopo ogirimiti mar chiwo thuolo ne jopinjego koro nyalo timo limbe ma ok ochuno ni jowuoth nyaka bed kod oboke mar wuoth miluongo ni visa. We recognize the foundations that already exist between our two nations and are pleased to announce the conclusion of a new visa waiver arrangement that will allow citizens of both countries visa-free travel for up to 90 days. Jatend piny William Ruto kod jatend piny Senegal Faye mane oketo kogi ogirimiti makamane kar jot mar jatend piny Nairobi okoni chenro no biro loso tudruok to kod yot mag yuto. Important milestone will foster stronger people-to-people ties and boost tourism, trade and collaboration. In a bid to deepen our bilateral ties, the Joint Commission for Cooperation remains a vital platform for monitoring and expanding our bilateral agreements. Jotelo ariyogo koni tudruok biro loso lwasi mar ohala ne Kenya kod Senegal kanyakla kod jiwo sekta mar tuke. Our collaboration in these sectors aims to not only enhance prosperity but also to promote sustainable development between our two nations. Senegal is willing to work together with Kenya for better taking into account Africa's priorities at national, continental and international levels. Ruto konigi biro gola genga mago ala e kind pinje ariyogo. Walter Nyambaga, Ramogi TV.